Joket ne ratich oganda onyiso luoro mar jotend pinje mag Afrika ma ugwe thiro duond joma seyo sirkal kokalo e yore mag meko, sand kaachiel kod nek. Giyango ni pinje mag Afrika ma ugwe moting'o Kenya, Uganda kaachiel kod Tanzania osebedo ka keto obadho ma thiro duond joma seyo sirkal. Cynthia Onyango miyo lero. Yuak mar kethruok ratich oganda e ugwe mar Afrika medo kelo kiondko kendo joket ne ratich oganda koro nenore ma opiago koke gi seyo sirkende matinende mag piny Kenya, Uganda kaachiel kod Tanzania. Mapinduzi ya Afrika. Joket ne ratich oganda gi ma osebedo ka yudo tiegruok e yore makare mag jiwo ratich oganda e boma ma Nairobi wacho ni pinje mag Afrika ma ugwe osebedo ka tiyo jogo ma seyo sirkal kod athiratach kendo jogo moringo pinjegi nikech buok ma giyudo e pinjego indiyo kendo iduoko e thuchegi. We are particularly disturbed by the emerging and illegal practices of cross-border deportations of dissidents and human rights defenders within East Africa. This practice directly contravenes the principle of non-refoulement, a cornerstone of international refugee law. Giwacho ni kata obedo ni doho mamalo mogik mar piny Uganda ne ogolo chik mar ni jopiny oyale doho mowinjore kodgi, tend Uganda pok ogolo buche manomak ne jopiny e doho mag jolweny. Giyango ni e piny Tanzania e bwo tend Samia Suluhu, joket ne ratich oganda ithoro buog ngimagi. Despite the Ugandan Supreme Court ruling for civilian cases not to be heard in military courts, most prisoners are still detained under military courts and their cases have not been transferred to civilian courts. In Tanzania, activists and opposition voices continue to operate in a climate of fear. Gichiwo ranyisi mar Laktar Keza Besigye mar piny Uganda, Tundu Lissu mar piny Tanzania, kaachiel kod joket sirkal ma Kenya tesre ma osebed ka imonjo kuom bedo gi paro ma obalo gi sirkal. Ka koro dwaro margi en ni we thuolo jogo duto ma osemaki. Opposition figure Dr. Keza Besigye was once again arrested on trumped-up charges. In Tanzania, opposition leader Tundu Antipas Lissu has been arrested for demanding reforms before elections. In Kenya, government critics continue to be attacked by those who operate clearly with protection of state security agencies. We demand the immediate and unconstitutional release of all political prisoners and detained opposition leaders. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.